En ja king'iyo kaka jatend okwach kich ncha ne odonjo. Odonjo e sirikal masani. To bedo ni odonjo e sirikal masani, en e bwo ker. Kata iwacho ni nitiere independence mag these offices. To wang'eyo ni wan Kenya ka. Koro onge kaka onyalo dhi soko wang' ng'at mane okete kacha. Ing'e ni yiero ni ne wan gi jakom ka to ne wan gi William koni. Koro gik moko no obedo ni bang'e gigo odhi obedo korka William. Koro en already by the virtue no serve government masani en partisan already nikech en e sirikal masani. Koro kodwa summon jogi to kama osache aye osarani ka sirikal. Koro aparo ni mana e gima ne miyo jakom wacho ni mondo gima kama otimre nyaka wabed gi an independent body kata mana maya oko go ma bende wasewacho ni samoro ok nyal tiyo ka. Koro aparo ni gima ne openje maber ma kony dwaro to mondo mi wachak godo en gima chalo kaka konyalo chako gi joma nonego Musandu. Odog Onyalo adoga chako gi chien. Odog adoga chien. Odog adoga chien kacha to chak ing'e ni ang'e ni joma winjo kata mana wajumbe mae ka koro wawacho to ok gibi wacho ni oti kodwa. Ka koro wawacho machalo kama. Adieri nyaka bed adiera ma kata kiwacho nigo to bi iwinje to ka sama ok oduogo kori nikech ka koro wawacho mamoko to giwacho ni oti kodwa. En niya, nyaka DCI kuong dhi ng'i thoe mamoko motimore chien kacha. To mokwongo ochak gi joma nonego Musandu. Kata ka nonegore kende modhi osore e gari modhi ong'adore kende be wachi. Kasto jok manonego nyithindo machalo kaka Baby Pendo. Jok ma kamagi kosesogi to koro wabiro neno ni adier osechako gi jogi koro bire manotimore sani. Ka ok kamano to aparo ni ng'at mabiro kawe serious onge nikech mae en gir siasa. To jogi biro ywaye ma kok otang' tidhi dwanye gi chind siasa ni ma koro biro gik kamoro amora ma gimoro amora motimo to koro inenie mana siasa. Obiro chalo ofis machien kocha mane William gi ne wacho ni nitiyogo e yor siasa. Erokamano Roslyn. VOJ, an aparo ni kendo ang'iye mopogore. Nikech ing'e ni kata kowacho sani ni jo DCI mondo ong'i kaka